Erokamano. Mano wach mangima mokalo nikech iwacho wach mar aole monyalo ni peer pressure moro nitie nikech niwacho ni joge nigi kundi margi moro click moro ma gin neno ni en porn kata fashion ni ka jokanyo wang'o sikul ni wambe kayo onego wang' sikul ni to ng'ama biro gayo jogi onego gage e yo machalo nade nikech trend kaka dhini e sub county moro miluongo ni Lari Kiambu county ka nitie sikunde mokiu mang'eny ahinya manyolor indefinitely nikech weche ma koro wayalogi to king'iyo to thothgi gin mana ketho mwandu e yor weng'o ka ema odwa bedo mang'eny ndi koso dibed ni gik ma waneno kaka timore kata mana e political space ni ema nyithindo gi bende kopo ni ka joma dongo matimore kamane kare ma yo mithego do weche ka obedo matek. Erokamano VOJ. Wan kaka joma dongo wan rangi mar nyithindo. Nyathi ma wuok e dala ma ji gore to yenya yenje madongo kodhi e kind jowetene kata sama gitugo tibiro winjo kokonogi ni bas an kora an wuon pacho to ting'o luth moro tayany modwa tomo godo nyithindogi en ayany manengone ni malo. Koro society marwa owinjo beni waketie lokruok nikech it is very sad kirango gikatimore e political scenes iyudo ka ji odhi e bura onya bedo kata bura mar lit kuyo to jowa ma josiasa donjo timiyo ng'ato thuolo kar mondo miyo kugi jogi to gichako goyo siasa to lweny wuok manyaka kombe manokel ma ng'ato kombe ng'ato mago motimo godo ohala kore ma dhano loko chwadre godo gini karowere gi oseneno. Remember gin at stage magine high school ma teenage waluongo ga gine stage mar identity versus role confusion. Identity nyiso ni otemo jitambua oyangore ni an ng'a kata ei koso yangruoka emonyalo witie network kabisa makoro lal koro ibiro yudo koponi gi background mare be kumowuokie ma irie thuolo makoro yudo thuolo ma o demonstrate kata onyiso godo energy ma gik mosekano ka nikech nyithindo moko nigi a lot of pent up issues ma gi accumulate nyaka no bed nyathi matin adhi wuok e abusive family en gi childhood issues trauma and like that koro kochope e level mar adolescent ni janyuol ok nyal chopo kuome machiegni nikech mane kiwango maka janyuol odhire to bro kone ni baba kata mami seng'iyo koda marach ahinya an dichuo kaka in temi mulane tineno ka jaduong' kata miyo dokche ni tinde rowere gi nego jonyuol okadok piny koro koyudo forum machalo kuma ji pange gik majendeke to oventa panga necha omuoch to nikech oseneno gini e society ni jotendwa timo gik makama ema koro ibiro yudo ka olecha koro kawo center stage nikech ibiro yudo e school ka podi nitiere rowere moko mowuok e familia man gi mise motegno gin sama ji pango ng'anyo tibiro yudo ka gin gionge ng'anyo nikech mane momido ka ng'anyo wuok timanyo gania ring leader ne gin ng'ajo mage manotelo e pango ng'anyo koro nyaka kwan gi to kitimo nonro mar rowere mopange ni nitiere shida ma nyithindo gi opitia chien ka makoro loso ng'anyo ni en away ma gimuoch godo mondo gi voice godo out giga gin yawa kimanyo root cause mar ng'anyo okibiro ni en gir school nikech thothne chon cha ripode moko ne oseng'iso nitiere luoro moro mar penj